Nairobi. Kwa thimbele nyakoro mgajuang riwruoge makedo ne ratich jofwambo kod ute fwambo mapacho ka owuok mar kwedo piny owacho kuom donjore tije jofwambo kendo siajo tije ewi tije mag fwambo. Kokalo e Kenya Media Sector Working Group giwacho ni gichano donjo ne moko kuom jotelogo edo ka koro giwacho ni ok giwinjore bede apise magitiego. Riwruog jochung weche Zubeida Kananu onyiso jatend piny William Ruto mondo owuog oko okwer jogo matiyo e piny owacho mare mondo omi jofwambo kod ute fwambo luor margi e sama gitimo tijegi. Komedo ni jofwambo luwo chike matayogi. Journalists are guided by the commitment to truth and pinned by an ethical code enshrined in the laws of Kenya. We urge those aggrieved by the media to seek redress through the Media Complaints Commission established under the Media Council Act and where necessary. Kowuoyo e twak mane Kenya Media Sector Working Group luongo kaluwore kod weche moko kuom jotelo mag piny owacho madonjone ute fwambo moko pachoka. Gikwayo mondo joma nigi ng'ur ewi tij fwambo olu okang' makare mar chwalo ng'ur margi mopogore kod buogo jofwambo. We also call on President William Ruto to issue and firm assurance that they will not be allowed to seek shelter by trying to silence the media that exposes their misdeeds. We are also calling on the international community to intervene and protect media freedom. Jatend riwruog jofwambo Kenya Union of Journalists Eric Oduor owacho ni jofwambo timo mana tijegi mar luwo maber kod maricho matimore e piny owacho ma ok owinjo okawgi marach. Komedo ni piny owacho nyaka wach gima gisetimo mar kedo gi mibadhi modhuro. Commitments are to serve Kenyans, to ensure that we tell Kenyans the truth and we hold those in power to account with or without any fear. However, reject the invitation to mud wrestling and only insist that those responsible for corruption incidents reported action must be taken against them. Gimedo ni wach mar buogo jofwambo medore e piny owacho mar Kenya Kwanza ka gidwaro mondo piny owacho okaw okang' ne jogo mosebedo ka buogo jofwambo. Ndio sababu tunamuomba rais aweze kusimama na ambie wa Kenya hadharani na ulimwengu mzima kwamba matamshi ambayo wanayaweka pale endapo ndio msimamo wa serikali. Kwa sababu inashusha hadhi ya Kenya na ni kitu ambacho kinastahili kusitishwa mara hii wakati huu. Tunaomba kwanza na pia kwa serikali pia tueleze ya kwamba uchunguzi dhidi ya wale watu waliokuwa wanavamia waandishi wa habari wakati walikuwa na maandamano, uchunguzi umefika wapi na hatua gani imechukuliwa. Kamano bende, gibiro chung kod jafwambo mora ma piny owacho otero e doho tekni otimo tijene koluwo chike mag fwambo. Ka bende, gin bende gidhi donjone apisa moko mag piny owacho magiwacho ni okoromo kod apise magimako. Be there to defend any journalist will be taken to court by any politician. So we already have very comprehensive systems that we are using to protect journalists either in court or outside court. So don't be intimidated. So long as you remain a professional and you do a professional job, we will defend you. We already have a court process that will start anytime today so that some people in Kenya Kwanza government can be declared unfit to hold a public office. Osiep e kind piny owacho kod ute fwambo oken mano mayom ga piny ngima. Kata kamano, kwayo migolo kod jofwambo en mar chiwo luor ne tijegi mar miyo jopiny sigana ewi gigo matimore e piny owacho gibed mabeyo kata maricho. Jailieta, Ramogi TV. Kwa report Jailieta nyakoro mgajuang jatend migao